Irio nade jahera mar penje laktar kawa wacho ni ngima en mwandu en ga morna mar bedo kod odiechieng' wagombaka wapuonjore kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Seche mowacho ngima makare ok en fuoni kende, wadonjo nyaka e paro, wadonjo nyaka e chunya, wadonjo nyaka e alwora, tiende ni wadwa ni wabed kod ngima makare nikech ngima en mwandu. Mate chendo ni en Ruth Otieno. Yiena mondo mi arwake wendo wa kendo daktari wa abomiye thuolo mondo mi onyiswa nyinge en ng'a, en wuod kanye, olony e thiedho tuoche mage, aito en emomiyo watwakwa makawuono. Machiegni e penj laktar. An Fred Owiti. Aja Kenya. Manosomo Homa Bay. To kanja Homa Bay, nanja loka, kana no Homa Bay luong ne jaloka. Na somo skunde moko yore Nyamnini Agem. Ema nonyuola. Mai ka dhi Homa Bay. Kwa Homa Bay to adhi Kenyatta College. Kwa Kenyatta College to adhi University of Nairobi. Kwa chopo University of Nairobi to wayudo kanyo iri jok motho momiwa ng'ato ka ng'ato mane koro wayango for 1 year. Kudirechan wayango gi to onge kata gloves. Koro kia kanyo tineno ka ring'o no onge pogruok gi ring'o modhi chamo saa auchiel. Kwa kanyo to adhi dining hall. Timiwa beef Maringo. Ring'o man kata mar dhiang' kata mar horse, but poge Gi mar dhano. Gima wadoke chakendo onge. To macha to watimo gi kokwa. To koguno bende ka boyo to king'weyo kama tiparo mana ring'o cha. To ring'o cha nyaka itime nikech chunyi ohero ni mondo ibed doctor. Kwane wasetieko dang'o gigo, wadang'o everything mane ng'atno. Baito koro watieko, watimonwa penj, to waa kanyo. Koro kwa kanyo to wadhi Kenyatta bang' higni 2. Koro Kenyatta kwa romo koro gi dhano mawuotho. Koro gik mane waneno ka. Koro wang'iye to gigi chal gima ng'ani owacho ni neno chako obedo gi pimple kama tin. To pimple no kano rudho to lokre gimoro nono to en cancer. Kori bende kang' idok e ot tiwacho ni doctor ni iparo ni in gi cancer nikech pimple moro mowuok kani. To nikech jatuo ni chendo wacho ni cancer ne nochakre mana kamano. Kori bende kineno gimoro motimore relate kaka mari. Tude mana gi. Tude mari. Koro mago processes mag development in training in medicine. Kamago norumo to koro I jump to thiedho joneko. Joma wigi richo. Ma asebetie higni 40 samo gi gimoro koro. Koro kana kanyo to tero adhi England. Koro adhi wane joka ma be chal kod jowagi kocha. Koro waneno gi omiwa penj wakalo waduogo. Erokamano nyapani mano en historia mamit mokalo daktari kendo dagombo ni mondo mwadhi kode matut mokalo nikech en gima jiwo nyaka jok ma samoro neno chenro ni kare gini ok en ga wuoth mayota. En wuoth machako kamoro to odhi okang' kokang'. Kawuono diher mondo mipuonjo ganda wako tende kod chandruok mage weche mag dang'ni mag paro, midhierni mag paro koso. An open to anything. To nyocha wuok ni midhierni mag paro. Kose mag otang'o? Dang'ni mag paro. Tiende ni? Dang'ni mag paro tiende ni en paro maonge kod kwe, chuny maonge kod kwe. Tiende ni ng'ato onge kod kwe kata matin. Achiedh nade. Ing'e ng'ato miluongo ni Robert Mafumo. An is a Zimbabwean man. Brother-in-law. Nene gi chiege. To giyudo ka gitimo test
to giyudo ka gin positive. To gichaka ni to dichuo otimo positive, dhako otimo positive, to wacho mano ni Mayo, what shall we do? Atieno, what shall we do? Wendo no ni winjo. That was the meaning of achiedhnade. Achiedhnade Mayo. To Mayo go ng'eny. En anxiety. Waluonge gi dhok kisungu ni anxiety disorder. To anxiety disorder gi ng'eny. Mabiro man kende monyumo ng'ato bedo dende lwete chwer pi nikech sweat. Tiende bende sweat. Wuothe be sweat. Mago nitie moro ma be koro biro ni in en ng'ama oluor kiwuok oko to ok inyal kata bedo kama ji nitie. Ok inyal wuotho e pap ma open nikech kiwuotho e pap ma open tineno ka gima pawno krashi. Koro mago gin yore mag achiedhnade mang'eny. To aeto gimoro matie obiro manyien mar ineno masira. Ineno masira to en masira ma kata tho betie to nende intie kata inene. Nende intie kata inene. Koro kisenene to odhi e dendi kacha to o register obete e dendi kanyero. Koro oling' aling'a ma samoro oketi ng'at moro ma kibet kamoro to gik mineno na gigo intrusive thoughts, gik moko gik manono timore kaka koro ni kuomi ema koro iwinjo ke pachi. Ema koro ni e pachi. Koro ibedo ga achiedhnade. Achiedhnade nendo kuwachona lot simu. Mana kamano nyakwara Muge Jwang'a, mana kaka iwinjo no kawuono wadwa ni wang'i ane dang'ni mag paro ahinya bang' masira. Wayudo ga masira mopogore opogore. Onyalo bedo ni wito ng'ati moro, onyalo bedo kata ni wito giri moro, kata ni gimoro kethore ma nyalo weyi ka pachi ok ber ahinya. Tiyudo kinyalo bedo kod dang'ni mag paro matek kata mang'eny mokalo. En ang'o madhi nyime obwongo ng'ato seche ma oyudo dang'ni mag paro tok masira? En ang'o ma ng'ato onego bed ni timo? En ang'o kata okang' mane ma onego bed ni luwo? Mane momiyo kawuono wantiere kod daktari ma bende nitiere kod lony mang'eny kotende kod weche mag dang'ni mag paro. Daktari, mana kaka nalero ni nyakwara Muge Jwang'a, gik moko kaka masira biro ga e yore mopogore opogore. To e seche ma ng'ato oyudo masira, onyalo bedo kod dang'ni mag paro tok masira. Onyalo bedo tho, onyalo bedo kata ni ng'ato oyudo hinyruok kata hinyruok mar apaya, kata owito ng'ate moro mane nitiere machiegni kode kod gik makamago. Daktari, moro daher mondo mipimnwa ni seche ma gira ilani otimore ne ng'ato, ang'o matimore e obwongo ng'ato? Ang'o madhi nyime e obwongo ng'ato? Nikech ng'eyo thothne ok wang'eyo ga ni en ang'o monego bed ni watimo, ok wang'eyo ga ni en ang'o matimore e obwongo. To nikech laktar nitiere kod lony e weche gi, daher mondo mi opimne nyakwara Muge Jwang'a. Obwongo duong' to obwongo duong' kendo en well protected. The brain is protected. From outside, my is en scalp. Ka in gi yier e wiyi kamano to mano yier. To kia kanyo tidhi e scalp. To kia scalp tidhi e membrane moro. Kia membrane moro tidhi e skull. Kia skull bi tucho skull. Tidhi yudo membrane moro, tandarua. Kia tandarua no tidhi membrane moro. Koek donjo e brain. Mano from outside. From inside, brain nigi yore mang'eny ma gimoro ma nigi remo madhi e brain ok nyal donjo in the cells. Koro nyaka obed something ma Nyasaye oloso maber, mabedo targeted, no dhi odonj kama onego odonjie. To mang'eny dhi to bounce. Koro ka gise bounce to ginyalo bedo gik machokore e dend dhano to be kelo ni ng'ato masira. Gine paro maricho. Mar adek, brain nitiere parts of the brain, the forehead, the frontal lobe, e kama control. Ema nyalo control, en a director. En mokoni ni wuog idhi los kama tim gini. To gia a central point, a mid brain,
kanyo, but midbrain, in the center of the brain, below. Kamantiere old brain milungo ni limbic system. Limbic and limbus, kore kaka moon shaped. To tingo everything man konyo dhano. Nikech kanyo, emantiere ni yieng koro wuok idhi. Nikech ka ichiem, nindo hingi dhi nindi. Ng'ato ineno kaka ihero ng'ato here. Yeah, mago. You love him, kiss him, and do everything. So that brain is and below the head, and well protected. Okinya chope. Gik manya chopo kuro gin masira ma ji konyrego. Kaka maederati, kongo, anything ma dangerous to the brain, ma brain ok need. Kodhi kuro to keso koko. Kelele mar gik masira be donjo through the air and through the experiences. Kodonjo kuro mondonjo brain to interfere. Gibedo collected in certain areas mag limbic system ko. Ma control either emotions, anger, ichwang, gik moko chon ne watimo gani ka iromo gi jatuo motamo wang'i kamano, idhi golo buongo ne moro, amygdala mar limbic system, ing'ado. Koro kong'ad, koro ng'ama ncha ger goji, koro iduogo in docile kapaka. To gima omiyo gino pod ok dhi nyime, ne en thieth maber, to gima omiyo ok odhi nyime en nikech joma ng'eny ne lokre jo ndulme. Koro ka gilokre jo ndulme, to mano koro handicap-i. Koro en ng'ole. Nikech ikia ni biro gori piny sa adi. So gik seche mag ginene miwacho mag parogo motimore kata ni masira mineno, kata gik motimore ni, kata ng'ato odwa negi, kata ng'ato repi, kata ng'ato obiro bero dala uto ng'ado ng'uto wei kanyo. Ibiro bet kod gigo e pachi. Kata didhina kama nadi, to gigo ling'. Koro ka giling' kanyo to gimi bedo kod wan, bedo ng'amu oluor, mok dwa bedo, i-avoid kuonde manene gigo timore. Nitie ji mang'eny manwa thiedho ma sani pod ok nyal ga wuotho kama nene bomb blast 1998 chobetie. Ok nyal idho matatu, machalo buses manene oidho ka gino timore. Ok onyal donje, ok onyal timo anything, o avoid gik makamageko. Nikech mago chalo triggers, triggers mag gigo. Koro to be ng'e ni wan mago mung'e town kaeri, to dala kucha gigo nitiere. Moro ng'ato kata ng'ato bedo ng'ama baba donjo e ot, to kodonjo e ot to ji rito lal e ot. Ji dwa ni mondo mi opondi, akwayo ni mondo mi wamake gi kanyo amana mar thuolo machuok, kaeto ka waduogo to wadhi nyime mana kiyiena. Nyakwaro Mogejwang' wadhi e yueyo mana matin, waduogo bang' thuolo machuok, wadhi nyime mana kama wantiere no. Samoro ng'ama wuoro donjo e ot to ji ringo pondo, ang'o matimore kanyo? Debede ni jogi nitiere kod dang'ni mar paro, debede ni baba ni timo ang'o momiyo family ok nyal bedo kod kwe, kik idhi mabor kata matin, kik isudi. Our bodies get serums and washes, but underarms only get deodorant. That's why our new breakthrough formula has pure hyaluron and vitamin C to deeply care for your underarms for soft and even skin tone in 2 weeks. With 72-hour sweat and odor protection, try the new Nivea Derma Control range, because your underarms deserve more. Nivea is for skin. Mungu, nimeuonja upendo wako na wema wako, na hakika sistahili. Asante kwa afya njema,
furaha na amani. Upendo wako hauchagui, kwani unatupenda, unatujali, unatusamehe, ijapokuwa hatustahili. Dial *811*341# to get upendo wako. Ng'ato ka ng'ato nigi gima ber mohero. En mich. Gima wadhi gi art. Onge ng'at mabobiro to yudi kuma intiere to kawi gi kanyo. En tije madhi ming'eri. Mae en chenro ma ji nigi nyalo mar timo gik moko yore mopogore opogore. An ma design, tani ma arango quality mar gino kapok owuok. Moro ka moro, kuom gik matimore e ngima ng'ato en gima duong'. Tije lwedogi nigi pesa sana, kik utegemea tije andika. Nikech duong' ok en gima iwacho gi duol maduong' seche moko, to en gima itimo gi lwedo. Mipokni no teko. Time seche te. Pok opogore. Tich Ang'wen, saa 2 okinyi. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Gaot. Akuma ori kendo baba donga di school mameru. Machiegni kendo nyakwara Mogi Ajwang' wadwa ni mondo mi kama ne waweyo godo cha wachak godo. Kapo nono ni ing'ama wuoro, idonje dala to jiringo te, itimo ne famili ni ang'o, imiyo gi dang'ni mag paro, ang'o matimore e od ni, ang'o madhi timore ne nyithindogi. Kopogore kod mano daktari e anyuola ma wadak kata gweng' ma wantiere, gigo manyalo miyo ji dang'ni mag paro. Wachak kod baba ma samoro kodonje ot to jiringo pondo teno. Baba mga donje ot to jiringo pondo teno ni no coach. Coach. Koro coach ni ji ng'iene no coach to an waneno no nyalo bedo no tuo. Ma onego be ni nyalo konye. To kech odag gi nyithindo to koro tuo neno koko thiedhe. To nyithindo duto mowuok kuome kanyo be wuog coach no. Koro nyithindo be wuog gi coach no. Wuog coach no. Koro nyathi ma kata kowang'o school to ogone mano nyathi matari mano odak kwa. Mano odak timbene. Yeah, nyathi ma onge time mag ongelo. Koro in kidonje ot to mama nyaka to kama ji en modong kende koro ka nyithindo osewuondore no dhi nindo. To ka nindo onge nyithindo mor but mama ji chiemo ji go mbaka. To koro nikech timbene mag go mama koro yudo ka nyathi moro maduong' kosechung' to chung' kode kaka kan baba ok nyal go mama tayo daruru right to kudar kata samoro onyalo bukre to nyalo timo moko ma ohingore mo wang kata ot ka nyinyi ot kanyo yeah koro yorego nitie to gig matimo stress dhano gin dwaro kokinya bedo kokiyudo to gai di wena chiedh nadi ang na nindo nadi a chiedh nadi rumaki a chiedh nadi rumaki ma kicho kilokri koni to shida mineno en midhiero matamre gi nono midhiero matamre gi nono koro iduogi ringo kiwacho ni maya eri koro ka ji oringo ni ot oweyi kendi koro kichako iduogo bedo kod paro nang'o matimore to chutho joma kamago kata ka ji owegi gi paro to gidok kuonde relative moro kendo gidhi chako sumbua koro nikech onge mar yore mag konyruok
ng'ato daka gi shida manyaka nene. Nitie jogo maneno trauma, manobedo traumatized, kaka nyithindo madongo e dalano, gidongo kod ka gin traumatized. To ka chieng' moro gichako dongo madongo, sani tu aneno ka nyithindo matindo ng'olre wembe, nochwe nodwa notho, to tho to bok odwa nikech kodwa tho adier dong ng'alore, to odwa nyisi nodwa tho, bo ng'olre. Kae tipenjo ni to ng'ano mantie dala, ni mama, to baba nano kanenega, kata banenega dichiel. To kipenjo mama ni to mama, gimoro timore kuom nyithindo matimo maricho e taon ka. Nyithindo mawang'o skul, gin nyithindo ma e dala ma ok nitie peace. Koro in, nyathini ni onge gi peace. Baba ni kanye, wach adieri, an ang'e, en ok ong'eyo. Ni ng'acha to ko baba chuora, en neno miya nyathini. To okendo kaka moro. Rekon mago donge bigamy. Neno kichuora an ga gi dhako moro kamoro, be dhakono chal mancho oseweye. Koro nitie jogo ma gin gi narcissists, gimiluongo narcissists, ma koduogo e ot, odwa ni ochwad dhako, kata odwa ni dhako pake. Kokipake, kata chiemo nonyalo puke wang'i to dhi kumodhi. Koro donjo tiwacho ni okeku manyien, chal gi nergi, opaki, koro ka chiemo kowacho ni okei, kara miya unyuka na madhwa. Manyiso ni samoro jomogo timo gigi daktari to gikia ni gikelo ne families gi masira kachiel kod chandruok, nikech seche ma koro nyithindo onge gi kwe, ng'ama mi onge gi kwe, kata in dichuo bende ka giringo ma giweni dala ionge kod kwe, manyiso ni en gimoro machako kamoro achiel to bro dhi ma onyalo dongo kata gi nyithindo gi, ma nyithindo gi bende bro bedo kod chandruok e ndalo mabiro. Ponono ni ng'ato neno gima kama, onyalo timo nang'o mondo mi ng'ato oyud kony? Mano e challenge maduong' e pinywa ka. Nikech gima wacho no, gin gik matimore, to ji tho, boko chopo kuonde mochopo kata moneno kanto kan. Jin kocha ma no thagre kamano, to pod ging'iyo gi thagruok. Be ndalo gi ma dak, nitie tuoche mang'eny ma kin godo to ok inyal chopo higni 60. Nyaka idhi. Jakong'o maber marich ahinya, ok chop 70. Ng'ato modak adaka ka en gi trouble mar goyo ji, mar timo dala be ok bedie. Mar ariyo, kin jakong'o to ji duto man dala kanyero gin jokong'o. Koro kata ka giwuondre ni nowargi, tiwacho acha ni ng'ani in kod gimiluongo ni betie kong'o, ni neno kaka ng'ano dak, ming'iyogo, mane ming'iyogo. Nyako mokend, ok inyal wuok kuom ng'ama dry mok madh kong'o, idhi kendri gi jakong'o. Iwuok mana ka jakong'o tidhi kendo jakong'o. Nyako wana dala ma bagi jakong'o, eko dhi, to ng'ama dhi kende be nyaka bed ng'ama chal gi wuongi. Nikech mani ng'ama ong'iyo monyalo losogo. Moko joma ti totolagi ok ong'e losogo. Jochae. Ok ong'e losogo. To jandiwo ong'e wuoyo go kabisa. Ong'e kata mayo pesa. Samo merno, berne. Ong'e kako mae. To ka pesa man gocho dhi kanya. Kuma nye ae to kure. Kendo be thiedho ng'ano ber. Omiyo onego bed ni ng'ato timo ang'o, nikech nitiere point moro mikelo daktari ma daher mondo mi ilerne nyikwa Ramogi Ajwang'. Iwacho ni nyathi ma nyako modak gi wuoro ma jakong'o yot ne mokalo mondo mi onyuome gi jakong'o. Tiende ni nyithinde bende inyalo dongo e kong'oni. Manyiso ni en gimoro mabobede e family kuom higni mathoth mokalo. Itimo nang'o mondo mi wa break circle ni? Mawacho ni shida wan go. En shida. Shida wan go nikech kata jomong'eyo konyo jogi ok ochopo kocha. To kure manwae
to kwadoga kuro. Kuro kiwinjo ga winja ngano to kin kada dala kuro ni dhi to be gidwa gichopo kuomi nikech be samoro nitiere chandruok mar ni ok adwa joka jogo koro shida to nitie mang'eny but ng'eyo adiera ni kong'o nitiere gik mosetim mang'eny kuom ng'eyo ratiro mar kong'o chal kanade. Koro iyudo ni kong'o ka in jakong'o to o breed pure, ogolo ng'ama inyuolo nyaka be jokong'o. Ka in chiegi jakong'o tibendi jakong'o to almost 0.5% of your children will be jokong'o. To kendo gima neno ma common en ni ka dani jakong'o, dani ma mama, to nyikwaye manyiri 50% of them must be jokong'o be makong'o mati. Jokong'o mati. Kong'o magolo ng'ato tich. Mano serious. Kong'o magolo ng'ato tich. Iyo ng'ato ne yudo tich e bank to konya tiye bank. Odagi nikech kong'o. Nikech dagi. Dagi ne madho kong'o. Koro gima ber ni gima rach ni en ng'eyo monego ji ong'e. Koro kwa thiedho jokong'o to wachopo sama wakoni ni ulos gi nyithindi. Ulos gi nyithindi koni kama dala waka. Rembwa kaeri wan gi remo mar yudo mar bedo addiction kong'o moke gimoro. Koro nyithinde minyiso ni somuru gi teko gimoro amora michamo tam moro ma ng'ato miyi mokia kore donj kik imwany. Soda moro ma ng'ato miyi madh kik imadh. Kong'o kik imadh. Ndawa kik imul nikech gigo kibo mulo in tibo moke nikech in kod that blood. Manyiso ni en puonj maduong' mokalo ne oganda wa ni inyalo timo gimoro kiparo ni in owuon emitime to kare gini biro dhi nyaka nyikwayi. Iwinjo kacha ni kaponono ni in ng'ama dayo mamadhe ahinya to kwanda tamalo 50 mar nyikwayi nyalo donjo e kong'o to donje mati mata. Nyakwara Mugia Jwang' gi chandruoge gi midhierni mag paro mabiro kod gini en ang'o monego beni timo to en ang'o monego beni kata kanye monego beni luwo mondo mi ji oyud konyruok mondo mi kik wabed kod dang'ni mag paro aina gi. Yenwa wakaw yie ka waduogo Nyakwara Mugia Jwang' wadhi nyime kik idhi mabor kik isud kata matin. Turkey is not one place, and that's the best part. You start in Istanbul. The markets, the energy, the history. It's all happening at once. Then Cappadocia. Those landscapes you've only seen in photos. Hot air balloons, wide open views. And then Antalya, a completely different vibe. Coastline, slower days, just enjoying it. Explore Istanbul, Cappadocia and Antalya in 9 days from $2,700 per person. If you're going to do a trip like this, make it count. Call 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Our bodies get serums and washes, but underarms only get deodorant. That's why our new breakthrough formula has pure hyaluron and vitamin C to deeply care for your underarms for soft and even skin tone in 2 weeks. With 72-hour sweat and odor protection, try the new Nivea Derma Control range because your underarms deserve more. Nivea is for skin. Wuok tich ka wuok tich, yawuot luo ting'o duondgi malo, ka piny luo chiko ite. Chieng' tich ariyo ka tich ariyo, Nyakwara Mugia Jwang' en odiochieng' mar yuto mari. Wapuonji loso manyonge. Mari, oloyo marakwayo. Chieng' magoro, kawa makwongo ni wendo to michope gweng'o. Morindo yo. Onyanya penjo. Hera mit, olit, kendo en gi puonj. Kanyo bende wawacho ni in kaka ng'ama miyo bora ni Nyasaye omiyi teko dier piny kaendi in miyo monyalo.
Tich ang'wen pado manyachon kod mbaka mamit machon ka okelo ni kamane. And of course, chienga tich abich ka tich abich en odiechieng' mar loso kapuoyo, ngolo to mana kaliet to kapok wakelo ngolo. Wapuonjo ne timo Ma en Macdan. Mondo yud skiza tune mar wendni, di mana star 812 star 784 hash. Ramogi TV en e od joweri duto te. We shall proceed to file an appeal at the Court of Appeal on the decision and hope that justice shall prevail. The framers of the Constitution provided for an appellate and Supreme Court. We believe we shall fight to get justice one day. Rigathi Gachagua koro ramo ni odhi e doho mar appeal ka oseyo ng'eto mar doho mamalo e wi thiche kaka jalup jatend piny Kenya. Doho chano ni tarik 18 dweni ema idhi ng'ade buch Edwin Sifuna mar kwedo gole kaka jagoro maduong' mar ODM. Tumepata mili 4. Ngapi? Sio ile inasema kwa social media ati 20 ama ngapi? 4. Obila medo timo apedha bang' ringre moko ang'wen okwany ka oiki e buche matany-tany alwora ma Mwingi Town. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Samoro intiere family kata intiere anyuola magik ma daktari wachogi osebedo ka timore. Samoro jionge kod kweka kotire kod kaka josebedo ka dak. Samoro masira moro setimore ka momayo ji kweto. Intiere kod penj madiher mondo mi penj daktari odiechieng' ma kawuono. Yena mondo mi aparni ni wasaya online wa mag simu, wasaya online wa mag SMS na wa mar SMS en 236 no. Daktari ni pimono wakati ni mondo mi jio chopuka kama ji yudo konyruoka tek ga mokalo to samoro ngato neno chendro ni gie laksete gi oseneno ni chandruok nitere family ka oneno ni chandruok nitere oni ji nitere kodang ni mar paro nyaka nyithindo kokalo kuom chendro ni en ang'o madi ng'ada rieko mane madi ng'ada ni kwara mogi ajwa ngima de gi tim mondo mi chandruok ni orum kata kuko rumo konyalo dok chien kata matin. En dwaro yo mar kony kata dhi kuom osiptande unego ji okonye ji to health systems naweno kete Kenya kani kata joma tindo nyalo dhi puonjo ji dala to mage systems mwadwaro mang'eny mondo gichope gweng, gichope schools, gichope kanise sana mag dalago. Dalo manawacho ni my uncle nigoga ni jibir jomoko to bedo mag cousin brethren cousin dene make matek to goe den irodhe samori goe ma wacho mando ng'ani no ko hinyre to ne poro nyithindo tindo ma wuotho gi tiendgi nono e school to ng'ani kochopo e class to wuok ti make koro kane okawe itere ka polisi ala kutere ka polisi to ni ng'ano nende tekone mag Nyasaye mag ginege ko betie mo oyiecho gini opinge lwete mowuok kendo truly wanene kendo koseduogo koro joka pano joka bende onge gimatikia gimatim kode koro weye to wan koro wene en tekonege momiyo owuok koro ji oluore ne gamane gi teko moro mopogore koro ji ok dhi ire to tuo neno ga bende biro en seasonal obiro ata season to duogo higa ka higa to nene otimo gimoro mago koro kada details kanya donjo sani but what I'm saying ni
it was disrupting the family's life, disrupting the school's life, one jomane somo. To mi waneno gik monene are traumatizing. Nikech jok manego nego bende igo neko, igo tuo. Tuo be neno gwang'. To nitie kuonde mang'eny up to now ma ji kata polis komako ng'at ma kamano to odwa othalo tuo. Daktari ena kawie simu moro ka mondo mi ikony Nyakaramogi Ajwang'ni. Halo penj laktar. Penj laktar ma temo to. Machiegni shem penj laktar. Erokamano ahinya. Amor gi topic mar bang'ne mar pando. To gima bia penjo laktar niya, ere the general approach minyalo mi the public e weche moko iyudo seche moko, for instance, ni ng'ato oyudo masira, out of masira ni oyudo chandruok moro kata tiende ong'adore. Koro ng'ani onacha the injury moyudo, to at the same time dang'ne mar paro koro donjone kaka koro ji wuoyo, chako wuoyo kuome. Some people try to avoid him, jok moko winjo ni nitiere richo moro mane kwargi notimo momiyo gigi timore ne gik machalo sach. What is the general approach minyal ti godo to sensitize the general public mondo mi wawe kawo tuo mar paro waket kuom jok moyudo masira? Nikech masira en gima ok nyal geng'. Ere rieko minyal ti godo mondo mi wagol paro maricho machalo kamagi kuom jopiny? Very good question. All of the above. Duto dwe miwacho ni wiye kanyo inyalo kony. Geng'o masira, kata masira kosebetie koro ng'ato bedo gi dang'ni. Nitie yore mang'eny mikonyogigo. To mokwongo, yore mang'eny matero ji e shida. Ka ionge godo ahinya, tipido ni koro gima dimi nindo en kong'o. Taeto imadhe, to jakong'o madichuo rachne ni ochako bedo ng'at moro ma koro ong'iyo chiege kaka ng'at ji nindogo. Gi sama paro nindo wi wilo madho kong'o cha, to ng'ato nyaka bed ni nindo gi chiege ni. Koro koneno dhako gi dichuo moro kata mokia, to oling' odok e ot to kano notes. Nini idhi kanye. Koro gima wancha neno ng'ato kochuo chiege gi pala 7 times. Aeto bende koro wuon teno kat kama. Koro biro ira bang'e ka koro nene gik moko osesea. Koro kot bo osedhiye. Koro dwaro kaka inyalo konye mondo owuog e kot, mondo wach kesno kik timre. Koro aeto mano nitie gimoro miluongo ni Othello syndrome. Othello syndrome en pathological jealousy. Pathological jealousy betie nikech kong'o loko pachi, koro in iparo mana ni minanyango ni ji romogo. Samoro keto jo CID maluwo ne minanyango kumodhiye. Ka ang' oduogo to en gi notes oketo piny, bed piny adwa wuoyo kodi. Ne nang'o? Ni wuok sa adi? Na wuok sa 4. Kidhi kanye? Adhi uchumi. Idhi uchumi ma but electricity kacha ne. Taeto neni inyiewo gimoro tichak iduogo tikwako ng'ano tinyiero kode. Ang'o ma itiyo kamano? To Kariluwa. Ni an mano wil gi kifungu. Koro ema go nero kamano kuom kano na kifungu mar mtoka. Ema mi adok owire. Ok adok nikech wan kode mpango moro. To kinege noluonga gigo. To bwana manyo ochuo chiege ni to noketo gik mo gadgets. Ma ka chiege wuoyo ng'ato sim to owinjo. Ka chiege loso ng'ato kata video moro to neno. Ka chiege gimoro ma chiege timo, kata ka chiege odhi kamoro ma nindo ng'ato to luwo ong'e kanyo modhi moyud siradi. Koro the day ma koro ne gino timore, oluwo dhakono ng'ano mo neno mo confirm ni jogo osedhi.
ai ka chopo saa 5 to mama oduogo e ot to penjo to penjo mopenjo ni to dhako koni ni to pala ni kacha ok ikaw itigo to ng'ano kawo pala to chuchu to kobo ochwoyo madinege ochwoyo mamalo koro jogi koro kodhi e court to ni attempted murder attempted murder anyway nakonye nikech koro nayudo ni kara ok en ka gikong'o kende en gi tuo moro miluongo ni attention deficit hyperactivity disorder mami bedo impulsive mami bedo ng'at ma aggressive mami bedo ng'at ma kamano koro ka nwatieko kode to wacho ni jokot koro wacho to ng'ata ji donge duto jealous ata ni ya man ji jealous to mar jokong'o ja to pogore Shem bende nitiere kod paro kata penjo machielo penjo kacha kapo nono ni ng'ato samoro noyudo hinyruok kata tiende moro ng'adore to koro tiende ni dhi miye stress nikech ok onyal wuotho kaka nowuotho chon oneno ka ngimane olokore ere kaka inyalo kony ng'ato ma samoro oyudo hinyruok kata masira mondo mi kik obed kod dang'ni ahinya mar paro mondo mi ngimane oduogi odhi nyime e yo maber kata odoko ni noyudo masira kuom ranyisi kaka masira ma ng'ato ng'ado kata tiende ni accident kod weche makamago chon ne tek chon ne tek that is 1960s 1970s ne tek nikech ne waonge gi orthopedic or joma loso chonge ji joma kamano ne onge ne waonge kod a lot of counselors iluongo ni counseling department koro counseling ginyalo hoyo ng'ato chunye maber mobed mo accept to change mo accept kuma entie no mae to tere ka jo mamiyo machongo tel leg mimiye jai pur leg maber ma korwako long to king'ene no nitiende machon mago nitie koro mago timore to ka in e dala kucho to in ng'ama koro shida donjore nikech dispensaries mane wan go chon kati ok tiga kaka chon so yath onge kuro to ng'aniri en kod tien lochot to nyithindo go matindo nonyuolo kanyo be koro ni kod kwashako nikech kech ok gichie maber nikech tich ok dhi mbele tich mok dhi maber to dichwo to nolali e thing en wach malich matamre achiedh nadi ng'eny kuonde out of Nairobi ka achiedh ng'eny ma koro ka wawuok oko mar town wadhi e kor gwenge achiedh nade nitiere family be nitiere kaka wanyalo deal kode family ka ma orum chuth koso nyaka manya johocho kata lakteche molony kaka un to kapo nono nitiere kaka inyalo tieke family kama inyalo time nang'o athiedh watimore gima kelo shida ne identify itero kamonego konye to ndie ndalo mane waloso gimoro ni mental health act act mane miyo ng'ato mane control how jogo midwa ter osuptal mar wich kaka Mathare ok ne nyadhi adhiya kende chon sani nitie nyalo dhi to chon to ok ne nyadhi nyaka ne ni adhi wang' od ng'ato eka ji ng'e ni janek adier kata iwuoth duk kata icham gweno magoted ineg gweno tichamo ka giyiege eka ji ng'e ng'ano janek adier koro ndalono kane wakelo this thing the new act koro new act ne oketo ni mental illness kod other illnesses gi chala en an pogruok en an moro ni mental moro moko koro jogi ne biro kadwa donjo hospital mondo negi to gionge kod wach moro ni nyaka dokta moro ma bathe more mondik barua eko keli ka eri ne kori biro direct so johochogi to chako betie recently dwere mag maendeleo ya USIU
and then after that to spring out kuonde mang'eny. And koro ging'eny, tani ging'eny. Koro ng'eny ginero, to be nyaka gipuonjere mana gik moko ma specific. Nikech inyalo bedo mang'eny to ok inyal deal gi dala ma ji goye koko, nitie nyaka bed specific specialist mong'eyo deal kod jogi. Deal gi jodala. To jodala, that's the way it is. Ni identify the problem and because say when nen gini titero gi kama onego konygie. Kanyo ok ber to nikech yore mang'eny chon ne joluo ong'e gigo. Ka in gi shida mang'eny titeri kuom chief kata kuom jaduong' dala. Ka onge titeri kuom como manyal Josepe mosechango. Josepe gin jojuogi. Yiman. Ikia. Jo kuma tiyo gi juogi. Jajuogi. Ng'aman gi juogi. Ng'aman gi juogi motimo ni moyang' ni wich diel. Ka diel ma en otuo ahinya. Tiang'o ne wich diel. Tiang'o ne wich diel. Koro ni wich diel kibaye kwer. Jalango sa langen sa wich diel kibaye kwer. Koro wich diel no kochamo. Totulia kendo kwe maber. Kosetulia. To iyudo ni pogo ng'ama nigi duogi gi ng'ama nigi schizophrenia onge. Nikech an sana asethiedho ga jogo man gi ng'ama wacho ni nigi juogi maloso kata gi juogego. Nikech giwacho ni to ng'ano machandino to openj to konan ng'ano penjo ni mano ng'ano mathagino tako ni wacho na noiti no jakanye. Ako ni inti dakanye na dak Nairobi West. Nairobi West mani ngino kora en dan gi mane ne ntiere Kenya kae mantie nonyuol kapok onyuole. Igi mane pok Nairobi ochakore. Igi mane pod City Stadium ka ne en ga Kaburini. City Stadium ga Nairobi West de nakren Kaburini. To uonda no dak Nairobi West. Yeah, maybe correct. Kanya ni yiko gajunya. Daktari kwa yoni mamake gi kanyo ponono ni ng'ato dwani mondo mi konyo, dwani mondo mi otudre kodi, inyalo yudi kanye nikech iyudi kuoma ka. Okidhi miwa namba mar simu daktari. Namba mar simu? Ng'ani dong ng'eyo. Ng'awa? 0733 610 978. Daktari, inyalo nuena namba kiyie. 0733 610 978. 0733 610 978. Thank you. Erokamana nya daktari Amor kenda doko ni erokamano makende puonj maduong' makata wan wawuok godo odiochieng' makawuono ni inyalo timo gimoro e family to gini ok dhi rumo kodi, gini bro dhi nyaka ne nyikwai. Iwinjo ni kadayo madho kong'o en chandruok ma bro dhi matut. Kapo nono ni en ng'ama wuoro mabiro to kelo koke dala, itimo timarach ne obwongo ji duto te mantiere dala ni. Disrupt nyithindo, disrupt family nyaka nyuola, nyaka system. Omiyo kapo nono ni nitiere giminyalo geng'o to tema tek mondo migeng'. To daktari wacho no kacha ni kiyudo chandruok mok inyal to many jolony man jowocho nikech sani gintiere. Okamano daktari. Man jomong'eyo. Erokamano ahinya. Yiena mondo mi aduok ne Dr. Owiti erokamano mathoth. Daktari erokamano. Ageno ni odiochieng' machielo kaluongi timo duogo kendo ipuonje nyikwara monge ajwang'. Erokamano makende bende ne jogo mochung' ne chendo ni kidienje mopogore opogore, taya ler kachiel kod duol. Erokamano mathoth ne director na Alex kachiel kod producer na Papecho Okoth Nyameja. Erokamano mathoth. Maduong' moloyo in jahera mar chendo mar laktar daktari okelonwa puonj makende. Nyaka kendo odiochieng' machielo aniluonga ni Ruth Otieno, oriti uru masane.